Jaod bura ma Karachuonyo Nyadipo Okuome ma bende en jakanyo komiti mochung'ne omenda e od bura oseyo chenro madhi nyime mar choko pach jopiny e wi pend chik mar gedo mag udi ma nengogi oyueyo ka ok onitime tok chik. Komiti mar od bura mochung'ne omenda kod chano chenro mag dongruok e pacho ka kaachiel gi komiti mochung'ne chenro mag gedo sani dhi nyime gi choko pach jopiny e wi pend chikno e kauntis 19 kama oting'o kaunti ma Homa Bay, Kisii, Narok, Kiambu, Vihiga e kind mamoko. To the best of my knowledge, court pok ochiwo their decision ni koro dhi nyime. Omiyo to me, participation no and violation of court order. Mana achiel be kuom gima miyo aneno ka dhiyo a participation no okare. Anto ka support the bill. Miyo ulo ni kadhi e bura no an kora dhiyo tadhi oppose gini endi. Ng'ato nyalo kora ni ka yo post biro kango o mangoka ka ng'ato luona mano amba yie ni ambo kaneno gima dhi omo e dhiyo wuoye gima adagi ok adwaro.